Nyakora mwega juang machiegni e chenro mar rupinye kidieny mara nonro mar gazet okinyi makawuono kama nonwe gazede ariyo ma wantiere go okinyi makawuono mano mar Daily Nation nyaka mano mar The Standard ka okinyi makawuono wami mana twak e yo makare kendo wantie kae kod nyawadwa mane Edwin Okoth madhi konyowa nono gazet makawuono ka rango ni mane momiyo pek kendo mane ma wachako go okinyi makawuono med kon waneno makain kanye yudi chenro ni achiel kachiel ka dipo ni isiwuok ot kanyo ipenjori ni kora ne ndara adhi e tich onego bed ni ayudo chenro ni yo machalo nade kik ibed gi luoro ni mar Ramogi TV inyalo yudo kokalo lony manyasani mano mar Citizen Digital App de kata mana e kidieny mar live kanyo dhi yudo Ramogi TV live kendo dhi yudo chenro mar rupiny achiel kachiel ka ionge Citizen Digital App donj mana e Play Store mari kacha download kae to inyalo yude achiel kachiel e simbi kanyo mondo minewa kochako sani nyaka samang chenro makama rumo kendo chenro mamoko mabiro mag Ramogi TV kama chelo bende nyalo yudo achiel kachiel e Facebook mar Ramogi TV kama wantiere kata achiel kachiel mano wantiere live e Facebook kacha mana mondo watudre kodi ikono wani neno wa yo machalo nade gi ng'awa tineno ka in gwenge mage machiegni kochako sani SMS line mar nari adek auchiel nono mag gaset chako kinyi makawuono to gazede ma wan go mano mar The Standard kod Daily Nation to kapok wachako wawinja ni wendo ma wan go kawuono e gaset en ng'awa asekoni kanyo ne Edwin Okoth nyaka mana thuolo ni mana mondo mi mos ni kwa Ramogi ajuang. Ero kamana inya Cleophas moso ni kwa Ramogi niyo yaure uru kendo machiegni uru ka koro wada neno gigo mantiere oboke makawuono mana kamano mano Edwin Okoth ma wada bedo go kawa warango gazede ariyo ma wantiere go kae karango ita gazede ariyo gi wada mana mondo mi warang ni mane monya mi opeko kinyi makawuono mana mondo mi wachaki wan gi gazet mar The Standard kachiel kod Daily Nation korka kori Standard kae nitie siasa tukete mana kuma bor gazet mar The Standard siasa okete mano sigana mar ariyo momi pek entiere piny kanyo kae to momi pek ahinya en yiero jo form 1 makoro donjo e sikunde mopogore opogore mag sekondar jogo mano timo penj gi mag KCPE kae to wach momi pek gazet mar Daily Nation en siasa mag jo Azimio mano moting'o Raila Odinga kachiel kod Kalonzo koko nitiere kure gik ma nitiere kanyo korka kori mane ma wanyalo miyo pek okinyi makawuono tich ariyo mane maber ka wachako godiechieng wachagi The Standard wachak gi Standard keche ma gima timore dichiel e higa ka higa mondo wang'e ni form 1s joma dhi e sekondar ma en gen wach mabet pek nikech ok otimre kinde ka kinde siasa ni kiny pod wan kata nyoro bende nitie kamano koro wach form 1 yapa ni an anyalo miyo pek moloyo wach mar siasa mapile mana kamano nyakora Ramogi ajuang gimano wachako gi gazet mar The Standard to ka wachako mana gazet mar The Standard wada mana rango wach momi pek kanyo en form 1 wacho ka ni big rush for national schools en ango in kaka jafwambo iparo ni chiwo wach machalo koda mae en omia pek nango gi jochung weche mag The Standard moingo wach mag mauta makoro keto malo kanyo ngaji mantie Somalia kachiel kod mano mar Sabina Chege weche mag siasa gi mano mar Kalonzo mantie piny kae hapa ni ma en okang' mar ariyo bang' golo duoko mar penj mar jo klas 8 okang' mar ariyo en ni koro gidhi e skunde mage to giyudo skunde mage ahinya to bedo ni ji mang'eny nigi gombo mar donjo e skunde madongo mag national schools koro ma en gima nyaka ne mi pek nikech en ji mang'eny madwa ng'eyo joga jofwambo bende ng'iyo ni to ji adi mwadhi mulo gi wachni kiwuoyo e wi joma notimo penj ji chiegni 1.2 nyaka ging'e ni to ji adi madhi yudo pek nikech nyathi ka nyathi nigi jonyuol gi wede gi jogo ng'eny koro ma wach ma omako ji mang'eny wach mantie kanyo bende ma jatend migawo mar somo mapacho kae mano ngie George Magoha owacho ni koro ji kik thagi gi simu mano ndiko kanyo ni ji kik thagi gi simu go simu mathoth mano ka jogo dwaro kawo gik mopogore opogore kata ka gidado je skunde magiero kwa chono setimo negi justice nyithindo duto mano timo penjo mar KCPE mano ng'isi ni nitie joma go simu je jok mago ka simu gin gigo chune ne jatend migawo nyathina ok oyudo skul mana dwaro koro mano be giso ni nitie kaka ji opogore kanyo mabor ahinya nitie ng'ama kok oyudo skul to wewe ni Nyasaye kuma nyathina odhiye mang' no some nitie ng'ama kok oyudo skul to gocho ne headmaster kata japuonj maduong'
nitie ng'ama kare ento koko oyudo to gochone mana jatend migawo ni odwa skul. Koro ma be otemo oliekonwa lieka ni nitiere kaka jomoko nitie gi tudruok ma nie rang'iny mamalo. Bana ka wanyalo rango kanyo kendo ka wanyalo rango piny kanyo nitiere nyithindo mane oluonge sikunde mopogore. Mano wan gi Bruce Mackenzie, mano nyathi mano bedo mokwongo e pinyno mara KCPE, mano oluonge kanyo dhi riwre gi skul no mar Alliance High School. Kaeto Ashley Kerubo mane otimo piny ne gwenge ma Kisumo, ma bende nobedo top girl, mano koro luonge sikul no mar Kenya High. Kiwacho jogi nitiere wach mokoro liekore ni nitiere nyithi skul. Ang'eni wach ma kama idhi non kendo e twak mokwongo mar piny. To kata kamano wamake amaka kanyo. Nyithindo mokalo yudo sikunde ma gidwaro. Nyithindo mokalo matin kata moko timo maber ahinya koro imanyonegi mana skunde. Iparo ni okang' ma kamano sirkal time e yo makare koso nego ket aketa nyathi moyudo marks mare nego ket mana sikul mano oyiero? Aparo ni gima be ji ok ong'eyo ni yiero notim nang'o, nikech nyithindo gi ng'eny gi wachore ni nokoyudo kony moromo koa kuom jopuonj kata kuom jonyuol. Koro apa ni nyathi ja klas 8 masani gi nyithi jo klas 8 machon opogore ahinya. Gidwaro kony to ok ging'eyo be ok gimany kata kony no. Jonyuol be sani odich, jonyuol wuok sa 12 to duogo sa 4 otieno. Ok ging'e kata ni noyier ndalo mane. Koro nyithindo gi oyudre ka oyiero skunde manonge ok gichano dhi. Apa ni anto gima duong' ni joma noyudo maksi 400 kadhi malo, ngire magoa wacho ni giyudo skunde mag national. Ng'eny gi oyudo skunde ma national. Mackenzie manoyombo bero oyudo Alliance, namba 2 Kerubo bero aneno kodhi Kenya High. Koro ji nyithindo 38,797 manoyudo koro dhi donje skunde mag national. Gin joma kaluwore koda to giyudo ratichgi. Oyudo marks maber to oyudo national school. To kata kamano ok apar ka donje skul midonje, mat kora wuoyo gi nyathi ja klas 8, skul midonje ok mochuno ni bro nyiso kama ibro dhi. Jomoko kuma osome skunde mok de wach kata. Wacha ne ka wuone rusi. Ok de wach kata. To e skunde matindo tindo mane wadhi go e mbalariany mwarome gi joma no high skunde madongo dongo. To pod be wantie tia apani kinda miketo nikech iyudo ni primary ma nyithindo gi wae samoro primary mar Aracha mane kor gweng to pe pod okala. Koro ida ng'isa ni secondary to dhi chande maromo nade. Onego bed ni nyathi momi skul mar sirkal matiyo maber kik onego bed gi luoro moro amora nikech timo kinda mana kaka notimo e primary mane nitiere pod odhi kala. Kare skul mantiere pod odhi kalo. Wach mantie kanyo bende momi pek e weche manitiere e gazeti mar The Standard. Nitiere skunde mano oywayo nyithindo mathoth, nyithindo manoro kwayo mondo oriwre gi skunde mopogore opogore. Mantiere wanyawacho ni namba 1 nyaka namba 10 mano wan kanyo gi Nanyuki High. Mano noyudo jogo mane oro kwayo mar donjo e sikul makamano 156 gi nyithindo 3 mane oro kwayo machalo koda mano. To sikul no nigi thuolo mar ting'o mana nyithindo madonjo e form 1 kanyo maromo mana 480. Mar 2 wan gi Kabianga High School, mano ting'o joma noro kwayo 1149. Pangani Girls mane skul mar nyiri mokwongo manitiere kanyo mano ywayo kwan joma malo mane oro kwayo mar donjo e sikul no mano 1118. Maseno School mano 1110. Nakuru High School 1107. Alliance Girls 1104. Kapsabet Boys 1999. Wan gi Butere Girls kanyo kakinene mano biro e thuolo mar 3. Mar 2 mar nyiri en Alliance Girls, mar 3 mar nyiri kanyo Butere Girls gi kwan jopuonje mano kwayo chope sikul no mano en 98. Mangu High mano 93. Kaeto Moi Girls Eldoret mano 92. Kwan machalo koda ma kwan mamalo mag jok ma oro kwayo mariwre gi sikunde gi to sikul onge teko mar ting'o nyithi skul gi duto. Eito boke ni mara 6 kata mano mara 6 mano mara
daily mar The Standard wach mantie kanyo bende nitiere sikunde ma oluongo nyithindo mathoth kendo nitie sikunde ma koro ne oyudo puoch gi ten migao ni gin ema gikawo nyithi skul mathoth ahinya to ahinya koro waneno gin sikunde mantiere e gwengewa ma Kaluo, mago mantiere Nyanza kaachiel kod mago mantiere gwenge ma Kisii, kaunti ma Kisii kod mano ma Nyamira. Skul mantiere Nyanza kanyo, mano mang'eni nitiere kaunti no ma Siaya, wan gi St Albert Ulanda Girls, ma koro dhi bedo gi jopuonjre mag klas 9 mago jo form 1 madhi donjo kanyo maromo 864. Wan gi Seronga Girls mantiere gwenge ma Kisii, kitemo range kanyo nitiere kanyo gi 816. Koro kapachi iparo ni ka warango biro mar CBC gi duto mantiere kacha odhi bedo yo machalo nade ka irango weche gi mag somo gi kako keti. Apani mokwongo bedo ne nyithindo mang'eny oyiero skul achiel mabe kata kwan ma nyithindo maginya kawo tin ahinya, mano en ranyisi mar koso ng'eyo kata bedo kod ng'eyo matin ni to wadwa ji te dwa yiero skul ma kaka Nanyuki. Aneno ka kiko kwan mar Nanyuki nyithindo 156,000 kadwaro nafas mantiere mana 480. Manyiso ni nyithindo 155,000 523 ok dhi yudo barua mar Nanyuki to nege kwayo. Kwan no duong' ahinya, yani chalo ng'ama ji 10 dwaro nafas mapod ama ji 100 dwaro nafas achiel. Koro ji 99 idhi wit oko, ma ng'eni kelo dhi miyo gi samuoyo kata jomoko chunygi dhi thoni, to koro ji mang'eny kama ok oyudo nafas. To skul kaka St Albert Ulanda 864 864 magi dhi kawo madonje klas 9. Ok ang'e mana ni ikruok nitiere maromo nade, nikech ahinya seche ma gikawo namba maduong' kama nyalo kelo iluongo ni dhugruok. Ji nyalo bet mang'eny, klas onego bed gi nyithindo 40. To ka koro akia ni gin gi klas adi, ok ang'e ni gin gi ikruok maromo nade. To nyithindo 800 to ng'eny. Nitie skunde ma 800 no en skul te. Ma koro klas 9 kende. Kaka gidwa bedo gi joma jopuonje moromo, kuonde somo moromo, kata buge kata gik ma miyo nyithindo somo. Seche moko bedo nyithindo mang'eny ahinya no nyalo miyo kata skul madeno timo maber. Koro nigi midhiero mopogore opogore gi kaka ginyalo puonjo. Mano nyiso ni skul moro kaka St Albert Ulanda koro ka gintiere kanyo gi form 1. Form 1 nyaka gibed gi streams madhi 21 kata 22 mondo mi nyathi skul klas ka klas obed kanyo gi nyithindo maromo 40. Koro moka par kanyalo nikech to sikunde gi pok oger kata klas mag CBC ma koro wacho ni junior secondary cha bende dhi biro kanyo. Mago pok oger, pod warito neno ni dhi tiegi kapok budget ma higa ni orumo dwe mar 6 higa mar omenda mantiere ni. Ne giwacho ni gisechopo 90%. To apani gima piny owacho nokoikore ne maber, ne wacho ni gidwa timo gimiluongo ni 100% transition. Tiende ni 100% mar jogo motimo penj e klas 8 nyaka dhi e klas 9. Koro mane kama apani no ikruok nokobet maber. To bedo ni nyithindo 800 dhi e klas 9 e skul achiel, mas skul monego wadhi wamenya gi jo fuambo man kono ngiswa ni to ikruok chalo nade e skul mar St Albert Ulanda Girls. Mana kamano bende ito bokeno mar 6 kapod wantiere kanyo nitiere kaunti ma Nairobi ma koro wacho ni en gi thuolo mar ting'o nyithindo mago madonjo e sikunde mopogore opogore mag sekondari. Thuolo mar klas 9 mano maromo 24,365 ka nyithindo manotimo penj te kaunti ma Nairobi, mano mago nyithindo monego bed donjo e sikunde gi mantie kanyo mano 68,829. Ineno kanyo gin gi kwan mag jogo ma ok dhi yudo thuolo madonjo e sikunde mopogore opogore mag sekondari, mano maromo 44,404 kama gintie kanyo. Mano mana kaunti ma Nairobi. Kaunti ma Kajiado bende ni kanyo, ka wan gi mano ma Narok kaachiel kod mano ma Mombasa kama gintiere kanyo. Iparo ni thuolo ma kama kete counties kata nego bende gikore yo machalo nayo. Be gikore?
Ma nyiso ni ntiere fuok maduong'. To kata kamano nyithi Nairobi koro chuno ni nyaka dhi som dala, mane gima waneno ka, nikech koro nyithi Nairobi 44,000 gin kod dala koro chomogi nyaka giyud kuonde mamoko mopogore gi Nairobi. Ka nisomo Nairobi to nyithindo 44,000 ok dhi yudo nafas mar somo Nairobi e klas 9. Koro nyiso ni nyathi Nairobi koro nyaka chom dala kata many kuonde moko mopogore. To ma ng'isi mana nitiere fuok maromo nade, nikech ka Nairobi kende en 44,000, Kajiado en 7,451, Narok en 1,000. Mano ng'iso ni ka nyithindo temo timo klas 8 okaw mokete nafas mantiere county mabe ok nyalre nikech nyithindo moko dhi e counties mamoko. Koro mano komigi assuming ni gite omigi nafas e county magisomen, tema pod gidong' oko 44,000 Nairobi, 4,000 Mombasa. Kore kichaki riwo gi jomoko moa e counties mamoko, gini ok en gima yot, kendo apani kae makoro pek nitiere ni 100% transition idwa time nang'o mondo atamalo 100 odonje klas 9. Mana kamane kaka iwache ni itime kanyo e county, mano iwache kanyo St. Albert Ulanda, mano gima gitemo wacho, kendo sikunde makamago ka nigi thuolo mar keto nyithi skul e sikunde gi kaka gitimo penj kendo gidonjo kata giduto obedo gima ber ahinya. Kendo mane matimore kanyo, wach machielo momako dhoga kendo gintiere kanyo, wacho ni skulo mar Kakamega Primary, mano mantiere gwenge mar Kakamega County, gima tie kanyo ni nyithindo maromo 247 duto chomo National School. Kantie moko bende mawacho ni nitie jomoko moluongi nyathi otimo maber to luonge academy, oluonge skul mag ji giwegi, to notimo penj e skul mar sirkal kata mar piny owacho. Koro ka kori nitiere ng'ukni moro amora manyalo bedo ni bedo, nikech wan gimoro mane wayudo ni owuok ka i Nairobi ka, to luonge skul moro yo Turkana, ten skul mapok iwinjoga to be nok iyiere. Nyalo bedo nitie kwan moko migoyo mopogore opogore ma samoro kata joneno nyabedo ni kia, kata jonyuol kata jopuonj. Mokwongo piny owacho nega gi chenro kata geno kata gigeto mondo nyithindo ong'e penygi, to ging'e kuonde mopogore gi ji mopogore. Gimoro ma be yudo ni seche moko nyayo akweda kata dhaw mar kind oganda seche moko en ni nyathi mosomo onyuol Murang'a to somo Murang'a, okia kata ni jaluo en ng'ama chal nade, to joluogo to gin ng'a gini. Koro ing'e ni kotere mosomo Maseno kata Kisumu kata Siaya, kore ofwenyo ni kare nitiere jomiluongo ni joluo, to be kare gin mana ji ma gina dhano. Kata Masai, nyathi moro nitiere Omabei ma ok ong'e ni Masai to en ng'a Masai ni to ng'ama chalo nade. To kokele mosomo Kajiado, kong'e ni kare Masai gi be gin mana ji, ok gin joma chalo nade. Koro ma en ga yo mar kelo tudruok kata keto ji kamoro achiel mondo nyithindo som kuonde mopogore opogore. To kata kamano nitie seche ma koro biro gi pek ne jonyuol ahinya to ka koro nyathi fare ne kende mar dhi skul dwaro mana gi pesa monego ng'iew go buge, oingo kata uniform morwako. Koro mano to keto seche moko biro ga gi pek ahinya. Apani seche moko gini onego ng'e ni kata kidhi mabor to ji ok dhi mabor ahinya, nikech ng'at ma osomo Mombasa kitero ni mondo dhi skul mar Mbita, bas kende madagole Mbita nyaka Mombasa, kawo ne gi thuolo mang'eny, kendo pesa omenda no be ng'eny, seche moko hinyo jonyuol ahinya. To en gimoro ma samoro timore ka gionge gi ikruok moro makare, kendo kamano timore keto gi okang' moro ma ok ber ahinya ne oganda mantiere e alwora, kendo jogo machiwo kony mopogore opogore. Kendo ito boke mar 8, nikech wada mana ringo ng'wech to wachiegni chako ka Edwin, nitiere ito boke mar 8 mar The Standard, wach mantie kanyo, kanisa mano wacho ni kanisa mano mar Diocese ma Nakuru, mano ma din Jokopere mantiere kanyo, Catholic Diocese of Nakuru, koro wacho kanyo ni gintiere gi okang' mar gero klese mag CBC mopogore mana mar neno ni junior secondary school mano wacho cha odhi e yo makare. Mago sikunde ma koro iluongo gini kata gintiere sponsorship mag
din Kopere mago St Albert's Ulanda waseneno kacha koro man tiere mane county mana Nakuru mano motingo St Mary's Girls Primary School man tiere kar kanyo kendo japuonj maduong' loso kanyo mano Mrs Caroline Masharia wach machalo kama ka kanise bende donjo kendo konyo sirkal e wach mar chwalo lai manyien mar CBC en gimoro manyalo bedo makare kendo kelo fungruok ne piny owacho koso kata mo magin gocha pod ginyalo mana jologo kanisa gi mano en okang' maber ahinya nikech king'iyo kaka chon kanisni ne gero skunde ne ger kata klas ke ne gero skul te koka bange to ne gikete lwet piny owacho koro mae en okang' mabiro jiwo piny owacho ahinya to kuonde man gi ng'ikruok mag gedo koro ne an to ma okang' maber ahinya to gima chaka neno e oboke mar Aboro no Cleophas ni Magoya otemo golo gik moko ma skunde jaga kwayo. Osebedo ka kwayo ga kinde ka kinde ka donjo form 1. Ido kidwaro di bigo panga kwer. Kedi bigi ting jembe okistik to okito be kata pap migoyo okie maonge. Koro ma be apani en fuong'ruok ne jonyuol ahinya. Nikech seche ma ong'isi nyathino ting' gik mang'eny rima kiana reyo mag photocopy paper seche moko hinyo jonyuol en gi pek moro kanyo gigo ting'o rim of photocopying papers mago foolscaps ni kacha atlas mano ting'o mathematical tables hockey pangas jembe slasher ukawu uketu e school nuting'o ofwadho to komuting'o ofwadho no school nigi kabros ema kora ng'iyo Cleophas ng'eni gini seche moko en ohala nyithindo madhi donjo St Albert Ulanda tindo 864 mago ochwado kosilo ngono ofwadho 800 to ka gidonjo higa machielo kendo ofwadho mano kelo higa mokalo odhi kure pokoti pok owitgi be ok gikethore kuyudo giseni skul ni higni 4 ka jogi chope jogi timo penj maduong' skul ni niko fwadho barom nade iyudo kanyo nitie jembe 800 tuonge puodho mopur jembe 800 kata kitere jela jogo dog japuro puothe madongo sana omiyo ma gima apani jonyuol be koro nyaka jiw kendo gikaw gini ni Magoya golo fuong'ruok nyaka gitigo maber to ang'e ni jomoko to pod ibolornegi e dhorangach ni ionge gi kwer mago moko weche moket kata kendo wacho en fuong'ruok ma jonyuol dhi yudo e kinde gi duto ma gidhi donje sikunde mopogore opogore aparo nitie kata wala moko mabageno ni idhi wach kae nitie wala moko mane timo ka wantiere e secondary nitiere sikunde makoro wacho ni uniform nyaka nyiew mane dukani wan kod isumo kacha ok wabi luongo gi nikech ok gichulo lendo machalo kamane e Ramogi TV to kanyo wang'eni sikunde mathoth ringo kamana kanyo kochopo kindegi mag nyithindo donjo form 1 kata class 9 wach machielo omako wang'a e gazet mar The Standard kae to donjo mar Daily Nation en mar jaod bura ma Malindi mano Aisha Jumwa ito boke mar 10 koro okinde mag kata kotelne kod kwith mar okinde mag Aisha Jumwa mano kotelne kod Dansan Omare gima giwacho kanyo en ni koro kwayogi en ni Aisha Jumwa kes mare mantiere doho matude kod masani ntiere mibadhi mar nek cha to pod dhi nyime mar mibadhi ni koro wacho ni koro nego ket tenge kendo mondo ket mainoge kod teko ne duto mane rango kako odhi donjo e komno mar governor ka gichomo yiero paro ni wach machalo kama wachomo kanye kaka oganda gi weche gi duto mag rango kaka wakedo kod mibadhi e pachuka ok en wach maber nikech jo kanyo ma Malindi to be koro wuora ni to milion wa 19 ma iwacho ni notiyo marach ni kare en mana gir tugo mabe ok en gima lich nikech koro milion wa 19 koro tin kopim gi dwaro mar jaod bura ni mondo bed governor ok ang'eyo ni to en mane momi pek ka en bedo ni ng'ato otud gi mibadhi koso idwa ni mondo chak obed governor mokwongo mibadhi ni omaki nikech en jatelo to kes ni koro idhiro mbele ni mondo dhi omany telo mangiso ni wacho ni odoga omany telo mondo chak oduogi ofis moro maduong' to e telo mane ntiere matin mano time mibadhi
koro apani gini ok omi pek moromo nikech abuse of office to ng'ato dhi manyo ofis moro to pod udwa miye mondo imiye thuolo mar dhi manyo ofis maduong'. Mago buche moko ma osebedo ka timo jotelo mathoth pacho kae wito kombegi ka warango governors mopogore opogore osewito kombegi moko oseduoki kaluwore ni ne onge evidence moromo. Ka irango wach ma kamae oketowa e picha moro ma ok kare ahinya kaka oganda mana kaka Edwin lerno kanyo. Kae to nitie gik moko mathoth nyaka sano ng'e maber ni pod entiere kod kes moro bura machielo ma pod entiere go e doho ma pod nochako kanyo higano mar 2019 mano bang' kane jal moro ne onegi mano kane gintiere moro mar siasa e kaunti gi kanyo kendo e kar chung' od bura gi mano ma Malindi kendo mano pod ibo winj mano dwe mar 9 mano mar higani tarik 26 kod 29 mano mar itoboke no mar 10 mar The Standard. Weche to thoth ka itoboke mar 12 kaeto wadonje siasa mar Kalonzo koro goyo Daily Nation kaeto wachiw pap koro ne Sharon Ong'aw no kelo twak mokwongo. Wuod Kalonzo Musyoka mano koro Kevin Musaya odonjo e laro kom mar gavana ma Kitui. Odonjo kanyo jok mantiere e ng'wech machalo kamano ting'o gavana masani Charity Ngilu, David Musila, Julius Malombe, Kiema Kilonzo. Kae nitiere jogo machungi duon burano mar Wiper, David Musila kachiel kod mano ma Malombe kendo ka koro oriwore kod Kiema Kilonzo ka gilaro kombe machalo kama man kaunti ma Kitui. Wachomo kama pogruok dhi bedo machalo nade kaunti ma Kitui nikech koro baba gi osebedo ka wacho ka gimoro mowacho ni negotiated democracy. Wachome koro democracy mi negotiate ni chaka ode nikech koro wuode be koro chung' to ma en awinjo ka odhi winjo pek nikech ka wuodi chung' to in e wuon party to osiepni Malombe en osiepne be ng'ama oluoro maber be dwaro gini iye ka be gisedonjo Azimio kama ntiere Charity Ngilu bende nika gini koro okoyot apani koro democracy mi negotiate ni gichaka ne gi ot mondo koro one ni to odhi dhi mabor marom nade. Mana kamano nyokora moga juang wach ma kamano nitiere itoboke no mara 12 mara Daily Nation kata kamano nitiere party primaries welo mag duond buche mopogore opogore kendo wantie kanyo gi mag ODM mano timore kaunti ma Busia juma ne wacho ma dhi timore odiochieng' maluwo kiny mano tich ang'wen dhi timore kaunti ma Homa Bay Kurka Kori gisetimore yo makare wach miwacho mag consensus gi mago mag dhi debe achieng' waneno mar debe mosetime kaunti ma Busia kama nyaka sani wang'e maber ni mano Otuoma Paul Otuoma ma koro oyudo otiko no mar ODM ne oluwe kanyo gi jaod bura ma kaunti ma Busia mano Florence Mutua ma bende oyudo kanyo kwan mar ombulu maromo 30,000 ka Paul Otuoma oyudo kacha moheo 45,000 mano 48,000 kochopo nyaka okinyi ma kawuono kendo ne mosekawo koro otiko no mar ODM Kurka Kori confusion miwacho ni nitiere kanyo e duond bura mar ODM mag welo ochomo gi kama chalo nade apani welo kosebet maber kik wawuondre ni welo dhi maber nikech koluwore gi kaka jomoko iwinjo ywak mantiere jomoko wacho no miyo tiko Nyalodi Anang'o jomoko wacho ni otim mana survey to wach ni ng'ane ma nigi mbi moromo en midhi miye ticket to e yo machuok welo chalo kwada dhi go opira e national to wakwongo go e counties ineno kaka chon wagocho e counties kasto koro kwadhi go gi timbe madongo e national chike matiyo seche migo opira ngas mar county ka e chike monego be nitiyo kidhi go opira bende e national okinyal ng'isa ni koro kwagocho piny kae to yieni mako handball oyieni pado referee oyieni kawo gol miringa go ka ng'ato dhi loyo lakini koro kwadhi e national mabe en yiero maduong' mar dwe mar 8 to koro nitie nyaka kaka koro nyaka chike manyaka lu okapar ka wagolo ranyisi maber kaluwore ni magi joma bende ok biyie mondo gimoro amora machalo kamano timre ka koro ji dhi e yiero maduong' ka wadwa ni yiero maduong' kaka wadwa ni yiero maduong' obi otimre kaka wambe nyaka watim yiero e duond buche ma wantiere mana kamano nyakora moge jwang' mage moko momi pek liet ma Kalonzo Musyoka okelo riwruok ni mar Azimio la Umoja
kata ka warango kaka kanyo gisebedo ka giloso. Wadarango itoboke mara 18. Itoboke mara 18 mano mara The Standard. Nitie machinglo moket kacha cartoon. Mano ka wasekalo gigo duto ma osetimore kanyo. Wada mana neno gigo ma osebedo ka timore kendo itoboke no mara 18. Wach mantiere kanyo neno kanyo jogo muting, iwacho kanyo ni piny kanyo nitiere tribal base gigi te. Kata ke wacho kanyo ni Asla korkoni baba nitie kocha gi jo Azimio la Umoja. Bende ni kanyo ka gitingo jachung' margi Asla ni koni jo UDA tribal base gi pontie piny ka. Mia pachie machinglo man kanyo mar itoboke ne mara 18. Ite mana wacho ni siasa ma Kenya pod otudore ahinya to gi dhok kata dhot miaye. Koro jo dhot miaye ma pod nyaka pod chung' piny kae gore kichung' e wigi. Ji ne we ni wasewuok e siasa machalo kamano ni koro sani wadhi e siasa ma ng'ato golo manifesto wacho ni an abotimo nu kama, an kuyiera tabotimo kama. To kata kamano machinglo ni temo mana ng'isowa ni siasa ma Kenya pod otudore ahinya to ni iaye dhot mane to jomage mosidhi koa e dhodu miaye. Mane gima pod apani ng'amo goro gini temo ng'isowa. Mana kamano nyakora moge juang waloro gazeto mara The Standard. Mana ka diponi nitie gimoro machielo mida mako kanye gazeto mar The Standard. To kata kamano wach machielo itoboke mara 16 Harmonize owacho ni kata ibed gi weche mamit manyagolo thuole ko kendo nyalo keto gigi obed e yo machalo nade e wer ma itimo. To otamore keto mach mar hera ma entiere go kod Frida Kajala mondo dhi nyime. Owacho kanyo no tiyo gi siling 500,000 keto mana billboard e kinde mane ji ariyo nigi hera mathoth. Dhi mana itoboke mara 16 mondo inegi kanyo. Itoboke mara 16 kanyo kama omiye wach mapek ahinya mantiere kanyo. Giwacho kanyo ni bende osebedo gi ja tugo moro manitiere pinyno mara Tanzania mano Jackie Wolper kendo kanyo ne giwere higa mar 2017 mane wach mochiw kanyo. Kika uthuolo miringo kanyo inyalo mana nene kaka machielo bende wach ma wachore nyaka sani kata ka kineno ma joma chuo to penjo manitiere ni joma mine ni kure e thuolo mag telo e newsroom mopogore opogore kata ute fwambo mopogore opogore. Ka iwacho ni mane piny Kenya kantiere kwan jogo ma osebedo kanyo kantiere telo ma jok mamine gin mana atamalo 35. Mano itoboke mara 17 mano mar The Standard. Koro ka kore opek machal nade jok mamine kata jogo manyiri kata jogo ma nyidendi donjo nyaka e thuolo mag telo e ute fwambo mopogore pacho ka. An gi kora to atamalo 35 ok rach nikech apani waingo jood bura ma pok ochopo 30. Koro wan kwasechopo atamalo 35 ok rach to pod nitiere thuolo mar medo kwan no mondo dhi malo nikech joma mine be oseng'iso ni gin kod nyalo mar kawo telo makamago. Kamano. Mano mantie kanyo ka e piny mangima to en mana kanyo ma iwacho ni atamalo 26 ma osechopo kanyo mane kwan mantie kanyo kinde 2011 mane manitiere kanyo. Wadonje gazet machielo koso nitie wach machielo mantiere. Ineno ka waingo atamalo mar piny mangima mane madawa ni wan malo moingo kata atamalo mantiere piny. Koro okwan marach. Mana kamano nyakore moge juang weche thoth kendo koro nyaka sani wadhi mana ka watiyo ko wach momi pek koko mantiere Kalonzo mantiere kanyo mapek wach momi pek e gazeto mar Daily Nation kachel kod mano mar modhi kod jogo ma uso modhi kuonde mopogore opogore. Pachier mane kotenore gi mae mantiere itoboke mar 6 wach mar Kalonzo liet makoro kele Azimio la Umoja. Apani mae ok en picha maber. To chal ni mae siasa ma Kenya nikech koro en gima ok wanyal ng'eyo. Tarik 9 dwe mar 8 ni dwa chalo mana higni 100. Iwacho ni odiochieng' achiel siasa ma Kenya nyalo chalo ndalo 100 to ndalo 100 before nyalo chalo odiochieng' achiel. Bedo ni koro lokruok moko bet kendo ywaruok wuok e nyasi manyoch waneno katimore maber kiloso Azimio One Kenya Alliance. Abe Kalonzo ni be nowacho ni koro mor kendo en maber kaka olok nying no kaka otim gino. Koro ka giduogi lokore kendo ma koro gindiko barua tapani mae en mana ng'iso ni siasa mar Kenya oken pod ntiere gik mang'eny mapok orie maber. Gik moko itimo atima piyo piyo koka bang'e kendo ji lokore. Tapani wigni juma ni dhi bedo mar juma mar pondo e ude
e ute okibineno ka ji dhigo siasa ok ahinya ji koro dwa dok e ofis kata e boardrooms mondo gik makamagi nyaka rie mondi kore ka gidhi wuok oko kendo mondo gichak ringo kendo mano nitie ng'wech ma gilaro koro jal madhi ting'o kata jalupgi mano moting'o kata kwethro mara Kenya Kwanza mara jalup jatend piny William Ruto kod mano mar Raila Amolo Odinga iwacho ni wich bar mantiere kanyo pod nyaka gidog piny kendo gilosi mondo giyiergi nikech koro Kalonzo osewuok oko en bod bedo jalup wan kanyo gi Alfred Mutua ma gavana masani ma Machakos bende wacho ni koro romo mar bedo kanyo ka jok moko wacho ni jalup jatend piny nyaka wuog mana e masawa mar Kenya mano nyawacho ni Mount Kenya region kata Central Kenya kanya manyaka jalup wuoge mano itoboke mar 4 nyaka mar 5 mano mar Daily Nation. Tapa ni kaka gimedo penjore gik ma gipenjore gi wabro ng'eyo gik mane gi sign nikech ahinya ok wang'ega ni to oboke ma jogi chweko gi oting'o gang'o to ka koro sani gichako penjore penjo matek gi apa ne jopiny be koro yudo benefit mar ng'eyo ni to jotelo gi ne nowinjore yo machalo nade ang'o gini mane giketo kuma ne gichweko gi kanyo. E kaunti ma Meru wantiere gi jaod bura matin ahinya e od bura ma piny Kenya mano John Paul Murigi koro kuma wacho kanyo kono jatend piny Kenya ni nyalo kawo gachi mane miyano kiero en gimoro ma inyalo wacho ni kaka jatelo matin kata jatelo ma pod nie siasa koko donjo en okang' makare manotimo koso magiwuok mana kaluwore gi chwang' mantiere siasa pani siasa be mero ji John Paul Mwirigi ka paro kaka ne o campaign kata gimomiyo nomiye nyamburko no nen kaka nochalo anya paro ni notiyo seche moko notiyo gi ndiga seche moko notiyo ga piko koro wang'ni ka kero nomiye mtoka to sani koro wacho ni kero dikaw apani siasa gi telo gi pesa seche moko mero ji to kata kamano ok en ranyisi maber nikech ibro kaw kaka ni joma tindo gin joma wigi tek gin joma oniga chaya gin joma onge erokamano en gima duong' ahinya kinya nyiso ok kata wacho erokamano opogore gi nyiso erokamano kora pani mare ni en ni ok onyis erokamano be ok onego bed ni gima kamano wuok kata oko mana kamano nitiere chal mag counties mopogore opogore wan gi mano matimore Uasin Gishu mantiere kanyo makwayo mana kwe monego bedie e kinde gi mag yiero mago jotelo mano mar din mar Islam mantiere county ma Uasin Gishu kaeto county ma Samburu bende wacho kanyo ni nitiere ute mopogore opogore mantiere kar mane boma mar Lal monego bedni wicho rangi manyien odiochienge 60 mabiro kendo onego bedni kete kanyo Godfrey Ondieki ondike kanyo moro makare kaeto county ma Mombasa ng'wech pek ng'wech mar kawo kara jal makoro wuok kendo dhi laro komno mar gavana e county ma Mombasa mano Abdul Swamad Nasir makoro dhi laro kom mar gavana mano jaod bura masani ma Mvita oyawo thuolo malach ne ji mathoth madabede kombego komno mano ma Mvita mano wach momi pek kanyo ka bende nitiere wach makoro chiw kod jofwambo mopogore opogore mano nyawacho ni Kenya Editors Guild ka nitiere jotelo mopogore opogore mano moting'o nyaka jofwambo mano ka wanyalo mana rango wantie kanyo gi Vincent Atea mano mawuok e Radio Citizen kae wantiere kod Phyllis Wakiaga maina jakom kata jalup jakom mano mar duol no ma ochung'ne Kenya Manufacturers Chief Executive Phyllis Wakiaga Radio Citizen presenter mantie kanyo Vincent Atea kachiel kod Mark Masai jogi chopo kacha ywak magi chwalo en ni nitiere debate monego bedni bedo kacha kata twak monego bedie kind jogo madhi laro kome opogore opogore koro migawo mochung'ne wechego mag tudruok pacho ka mano mar ICT gigo mag lony manyasani owacho ni gin ema koro gidhi yiero jogo ma dhi tayo chenro machalo koda mano in kaka achiel kuom jogo kendo in mana jachung weche mag ohala e Ramogi TV kae inyalo wacho ni en okang' moro mane okaw makar nikech jogi noseyiero jogo kata wenge jowi mopogore opogore mantie pacho ka apani gima jochung weche ok oyiego kawo ok en ni noyier jogo gin gi kwedo mana kaka noyiergi koro apani ne gidwa ni mondo tim tudruok gi ji gini nonego kaw ji te ok onego bed ni gibet kamoro to giyiero kendgi to kata kamano mane en mana jok madhi tayo kaka jomalaro kombe dhi twak ahinya nyete ute fwambo matiyo gi dhok mopogore gi Kiswahili kata dhongere koro apani joma Churchill Otieno gi ni kwedo en mana ni yo manotigo ka yiero jogi
to mano pod gima kata ka be nosetim gazette notice kamano to apani jatend migawo mar weche mag tudruok Musheru pod nyalo bet piny to ji winjore awinja ni to watimuru nang'o mondo ji te obed e mesa kapok wachopo ndalo ma twak ma kamagi nyachakore. Mana kamano nyakora Muge nyaka kanyo ema koro wachopo e giko mag weche manitiere kae. To kapok watieko e dwe nitie wach machielo machiegni gi chunyi ahinya. Ka warange kata en weche go moting'ore kod modhi kod gigo kaka ohala osebedo ka timore gi duto. Wanyalo mana rango duolno ma ochung'ne weche mag keyo modhi pacho kae kendo rango kaka ikeyo gimano mar EPRA kaka timo audit ne oil exports mosebedo ka donjo e pacho kae. Modhi mosebedo ka donjo. Mokwongo en midhiero nikech nyaka kawuono gokinyi pod manyo jok ma uso modhi gi okete geno gi to ma en gimoro mowacho ka pile ka ni bad manners e business. Ero kamano nyedi no koth kumiyo thuolo mar twak kod okinyi ma kawuono ni nyakora Muge Jwang. Ero kamano kuom bedo kodwa are okinyi mano chako nono mag gazet okinyi ma kawuono. Ne wani gazet no mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Medikete mana ka nikech mabiro en twak e chenro mar piny wago. Ero kamano kuom bedo kodwa bende e mbui marwa mar Facebook kacha. Ero kamano kuom bedo kodwa Wycliffe Hossein, Masaba William, Oindio Indi, Daddy Justima wacho ni awuor nyathi karateng neno wake en kibos. Wycliffe Hossein, Victi Tonia Kasumano Junior. Ero kamano nyakuom kete kae wakawuoyo masani mabiro en twak mokwongo kod nyawadwa Sharon Ong'ao. Medikete mana ka nyinga Cleophas Roch e chenro ni mar piny.